To koro sani ang'o ma ni wacho ni sirikal oduoko pesa uchien? Nitiere allowances ma wayudo miluongo ni call allowance. Nikech ng'eny daktari ka nitiere hospital kacha, en nyaka bedo budo hospital sate. Iluongo ni call allowance. Ma nwaneno ka Auditor General owacho ni mondo oduok piny nikech nwayude CBA ma 2017-2021. Koro wacho ni pesa oduok piny nus. Yaki yudo ka msara mane jo interns yudo no negotiate CBA oduok piny 91%, owene gi ma 10% kende. Ma 10% no kende oknyal kata romo gi fare mar dhi tich. To kwang'iyo payslip wa to wan gi taxes modhuro nowuoyo. Omedwa ka housing levy machakore kendo, pok owayi gol nyaka ne keti, kata ne court nogolo order. Sani wan gi shift biro ka, wan gi tax mar, wan gi cost mar living odhi mbele. To daktari no med pesa mogik higa mar 2016. To inflation mapiro ni te poko ng'i. Kaya pesa mano medi gi cha poko reflect e payroll wa. Yes. Siri koro wacho ni ma koro oromo. Nyaka teme koro. Sirikal wacho ni wasebedo kwa wuoyo kodgi wach mar ng'anyo ni. Giwacho ni koro nyaka ulok chike kata mar jo lakteche madhi e tiegruok miluongo ni medical interns. Achiel kuom chike ma giwacho en ni onge kamoro amora mochuno ni nyaka ng'ama dhi tiegore kata ng'ama iluongo ni intern mondo chul. Lakteche kende interns michulo kendo ichulo mana modhuro. Giwacho ni mano chik monego bed ong'iyo kaka unions mondo miloke. Achiel nikech pesa onge, ariyo be onge kuonde moko michule ga interns. Mar adek be nitiere jomoko mutiyo godo mabe ok chul kaka clinical officers nitiere kanyo magin ka internships gi lab technicians moko be ok chul. Ingeni king'iyo clinical officers ichulo. Lefimi achiel ga paga bich. Kana nurses ichulo. To chudo ni oken ingeni Trevor samangaro dhi tich. Mangado ko daktari sama intern ore hospital oken japuonjre. Enga mo se tieko ma ene motiyo hospital kanyo 80 hours a week. Omoko dhi kata 100 hours a week. Ma CSS ma hospital kanyo motimo. Kaen kaponi en pharmacist en motimo oloso edhe mag kemo hospital kanyo. Kaen dentist en mong'iyo weche mag lak hospital kanyo te. Mage jo para hospital ma tiere counties gi. Counties ok ndik ji. Magana kino kana po nenti delay gi. Neno ka Nairobi County no ne kwa minister mo mege interns gi. Magi dakteche mo se tiegore. Emomiyo the Ministry of Public Service Commission no kedo gauge of group L entry level. Magi mo se timo ne chak kren wa yud lodge. Igemar gana chiel prochogo 1963 nyaka sani. Koro wach mani gi nigi cham pesa mang'eny ochakre mana ka wuono. Ma kane minister ni obi odonje telo. Chiemo kungo the TV Jeff Konange live kaja. No wacho ni magi manyako wil. Mano biro gi paro mar thago weche mag dakteche ni. Ngeni samoro kai pokirwa ko wuoche. Ok nyal ngeni wuoche dio ng'ato moro manade. Ni mar pok no dhi e internship mo neno kaka dakteche tiyo e omi wuoyo ma abal kamano. Kendo miyo ne ko golo regulation mane no ka kano mano no. To mano gimo kwanya yie nikech mano gima dhi hinyo jite. To chik machielo mabe giwacho ni onego loki kanyo en inyalo kaw jo matiegore lakteche matiegore mane medical interns to gitiye thuolo moro kapok ochulgi eka koro ibiro chulgi bang'e ka budget obiro. Mano kata wan dhi through mano. Kana bedo posted na tiyo Nakuru dweche 5 kapok ochula. Kasto pesa biro dichiel. Nimar ining'iyo ni idonjo to chako tich kaso pesa budget sako donjo tichuli pesa no. Mano winjore gi minister ni gimana ka gibotimo. No nyek mondo mar achiel. Chako nyek mondo mar ariyo. Sani koro en no gidhi gi kawo no ndiko barua teka paga achiel SRC moduoke teka paga dek. Maduoko mshahara piny. Maiso ni paro magin gwen paro magalagala. Ok en paro mar gero jopiny, ok en paro mar gero dakteche. Ok en paro mar miyo ji tiyo gi motivation hospital.